Nyakora moke jong machiegni okinyi makawuono chenro maru piny dhi nyime on kako nono magazet adhi bedo kaka tai nyinga Cleophas Oluoch jagi sumu kanya kwar moke nyaka chisango ni geno mara nchiewe makare kamoro moro ma intiere kar kae weche thoth nyama mantiere gazet an kako jafwambo wadwa Ansal Oyango Kisumu tawre kendo machiegni oyara Nyakleo chiwo maber utorita amba chiwo maber biro ka mondo wawache wi Arsenal Dejo Kisumu West chiora. Kisumu West mukawinjo. But angeni gichio maber. Again, wachako wa mara Arsenal. Konwa malele. Wanyiera Arsenal mon. Arsenal nyongongo nwa kaka wan waonge ni gin gidhi win kikombe adek. Ogore matek kata chiel onge. Kineno gi. Tanyis gini next season. Next season. Tarik Pradek gachiel. Dweni Mara Beach. Yeah. Finally they go. Yes. En kind Inter Milan kod PSG. Wacho ni en moro mano ganda mogo dhi chalo nade odhi tieko nade to Thursday night football bende ntiere donge kawuono Manchester United kadhi bedo kanyo kod Athletic Bilbao kirange kanyo gidhi bedo ka girange yo machal nade tugo mano tielo marariyo nyakora moge jwang wacho ni wamedo oro ote mag kweyo chuny ne Ochieng Emmanuel Alan Obiero Brian Okelo githoth jo Arsenal mania ka en gi moke galeri gacha Tiem Wilson Dembe nyakora moge jwang gino mako ji mang'eny nyaka Joyce Oduor gine mang'imiyo luoch ng'eny Nairobi kasa ing'eni koro kipondo ga e tok timbe moko mikia kata ni yo wakia ni pako tim mane ka Sharon Ong'ao obedo matek ng'eyo koro chieng' mogo Arsenal wakia no goyi nikech imor ka Arsenal oyombo ka Chelsea oyombo imor ka Man U ogo imor wang'eno kipak Man U kata kamano wageno ni jo Arsenal duto yudo kwe makende useyudo kwe ber kwe ne midwaro nyakora moge jwang kwe no waranga ne ka entiere ite mokwongo kanya kora moge jwang ite mokwongo ma gazet ma Daily Nation nigi sigeni mopogore ta nigi sigeni moko makelo geno moko bende en lit gi kuyo na nyuola mopogore gazet ite mokwongo mar Daily Nation nyakora moge jwang kae mantie sigana mokwongo mondane morangi en mantiere kar kae wacho nitie simu moro manogo wacho ni mystery of call to MP's guard before killing en simu mane manogo kar ka mi peke ite marariyo okinyi makaono Ansel ma wacho ni en simu manowuok e namba moro saa 8:40 mar odiochieng' to kanogo simu ni no jinolose e simu ni kuom dakika 1 kod nyiriri madhi 10 kendo wacho ni bang' mano ang'o mano timore kendo jaod bura no nengi bang'e achije gito malingling osewuok kani wach manik ni obedo traced back to call simu misewacho no simu ne wacho ni nogoe the first call nogo 5 hours before kata kamano wacho ni 3 ndala dek kapok jatelo ni no kawo ngimane si namba no kendo no gochone godo jalno ma main part ma security detail ma jatelo no ma kore michich ni nyaka bede ni ntiere kaka tudruok emomiyo koro sani koro gino kwako jogo manoluoro jatelo nikech koro ichich nango ni simu no ere kaka igoye to namba no king'iyo tiro ka namba no obedo registered gi nying miyo moro ma iwacho ni nosetho ma bende Anyanza miyo no Anyanza ma en iwacho ni nosetho makata mana details ne nosegole tinde kokitigi line for I think in about 3 months the line obedo registered automatically so mane kaka tinde en koro nyaka beni miyo ni nosetho kinde mokalo kata kamano to iyudo ka samoro ma nyalo bedo nitiere ng'ikruok e weche mag registration mantiere ni pod wan e manual system mar registration nikech kembe kaka Safaricom onego ng'e ni ng'ani nosetho onego bed ni gin gi kata koka en Safaricom wach ni kembe mag ong'we yamo onego bed ni ng'e nang'o ni jalni nosetho nying ni ok onego tigo mane mabiro konyowa e geng'o njore machalo kama nikech
kakoro ng'ato nosetho chon mano matin nosetho dweche mok matin ne adek nikech line bedo ga registered after 3 months line di osebedo registered matin ni koro Safaricom kata mana kembe mag ong'we yamo Kenya ka nyaka ti gi sirikal machiegni ng'e ni gimbe gi team clean up mar registries magi kata kamano to iwacho ka ni Murkomen be mano jatend migawo mar arita be nyo oloso meru kocha kowacho ni jo DCI sani osechako dadhog jogo mani machiegni gi jogo mani machiegni gi jatelo manye derepe gi bodyguard ne nyose maki penjo manya duong' en ni jatelo nyigo igo bunde di beach to security mare ok nyaka ta respond mane koro gima koro ji be penjore nikech nyicha waneno kata mar jatend piny kanye wuoche manyo ba nyineno ka security ne nyo chung manye dwa mana law wuoche no makoro wapenjore ni koro security mar were to dibede ni embe nitie kaka dino tudore koso embe nobuoge ni samoro nyalo mak ni bunde ikete ng'uti to CCTV chal ni ok ogolo mano CCTV bende ogolo weche mang'eny ka ntiere kata mana wuoche moro mane omake e CCTV manyo yude e od achijego gwenge mag Choka mani Nairobi ka koro kanye police ogo raid kono ero manye giyudo nyaka wuoche no nye giyudo gik mathoth koro waseni jogo manyo yudo kodak e odno nyo maki makoro gimbe apparent total ma jomo osemaki sani osechopo apa nochiko nikech nomak ji 5 to nyoro apa nyo mak ji 4 moko kendo makoro pod nonro no dhi nyime iwacho ni DCI bose recover bundni michich ni dibede ni achiel kuom ino godo e njore no kendo iwacho ni bundni gi osebed kitiyo godo e njore mopogore Nairobi ka gi gwenge mag Ngong kocha koro Ngong Road mangima gini okwako oko bor jumbe adek mokalo paro ndi kata MCA moro mabe wuok South Nyanza no jonjore no monjo area ma en Jamhuri ma Jamhuri kanyo makoro mage makoro dibede ni jonjore gi botudore gi wach no koso ma en ma separate koro magi ma watemo rito mondo wawinjane ka nitiere mana okanda moko be nitie moseket ka video moko nitiere moseket ka be mang'eny ma itimo godo nonro ka koro warito mana winjo ni bro bedo nade nyakoro mojwang' MCA no mano Vikings Bondo mabende en MCA ma West Kasipul mano e constituency mano ma Kasipul kama jaod bura Charles Ong'undo Were bende ne tayo kinde mane ongima kane nitiere piny kar kae nodhi timo nonro wacho ndalo 4 kende to ikawo ngima jaod bura ma Kasipul mago notimore nyakoro Mogejwang' kanyaka sani wacho ni beno biro mana luwo ndara mano kotenore kod nek mano mar wuongi mabende ne chief inspector bende kinde mar tho mare ne en jatelo mochung' ne weche mag traffic mano kama ne nitiere kae wacho ni kobedo kanyo ka iluwe mano ka ne nitiere alwora ma Embakasi mano kama obedo kacha ka nitiere kaka jatend traffic mano Embakasi police station traffic boss mano kama no nege kata no embe no wito ngimane tarehe 7 dwe mar 2 kuna Mojwang' so mane ite mar 2 kar kanyo ne mathoth kotenore kod weche gi makoro tudo bodyguard kachel koda ka derep Ong'undo Were gi weche gi mago mag nek mago ntiere kar kanyo kama chelo nyakoro Mojwang' ite mar 3 nitie weche matimore county mano ma Murang'a neno bende kondeke kar kanyo koro Mojwang' kang'ata on the spot at a surf post as air crash victims relatives en ang'o manotimore makoro jatich mantiere apis kang'ata bende koro yudore kamoro manya bedo ni otek nikech gimimanyo kar ka gin weche gi mago mag compensation kata yuto kalure kod ndege manokelo lal mag ngima mag oganda ahinya e higa mar 2019 man ndege no mano mar Ethiopian Airline en ang'o madetimre kar ka iwacho ni ero achiel kuom jotijege bende koro ne ochopo mondo ketre kar kanyo ka ng'ama ntiere iwacho ni pesa ne omenda moro makore lach manyuola ka nyuola ni bedo ka yudo
Wachni to chaka gima koro mieno Irungu Kang'ata mano gavana ma Murang'a kaka isewacho no. Ondege ni en ndege ma ne wawinjo wachne, waneno wachne higa mar 2019. Kindego ne pod en senator, ne pok obedo gavana. To be en okil, en okil by profession, en okil ma ma konyo ji yalo buche mopogore opogore. Kata kamano to ndege no iwacho ni noting'o ji ma wuok pinje 35 mopogore opogore. Ji 36 kuom jogo ne gin jo Kenya. Ji 32 ne nigi Kenyan passport, kata kamano ji 4 modongo ne nigi dual citizenship, matin ne gin gi passport ma Kenya gi passport ma piny moro. Mano sheria ma Kenya ka oyie ni timo kamano. Koro gima chijo ji en ni ka koro kes ni nochakore, nitie jal mane wuok e ofis ma wuok e ofis Kang'ata ma kindego ne en senator ma koro embe nobiro kaka petitioner no nikech ni mondo bed compensated. Tiwacho ni families nobedo compensated, mamoko nitie noyudo up to 1 billion Kenyan shillings, mano pesa ma Kenya ka bilion 1 ma kendo iwacho ni Kang'ata be nitiere kaka kalure gi winjruok ma mato right ne kalure gi winjruok kinde gi jok mano represent ne omiye shane mana banka deposit mar 2 nosetimre makoro kata but gima koro ichich go kae ni kendo petition ni nogole committee achiel mar National Security, Defense and Foreign Relations, mane kuma nokwongo tere petition no. Mano ter committee ma Justice, Legal Affairs and Human Rights mane Kang'ata ne member kindego. To iwacho ni ne gin kanyo gi Nandi Senator Samson Cherargei gi jo fwambo mopogore opogore ne nitiere committee machal kamano. Koro gima ipenjre jo Kenya penjre ni to kendo ne gikawo pes jo Kenya ma kendo ema gidhi godo loka ni gidhi timo nonro ka koro ne gikelo report, ok ne gichiwo iwacho ni recommendations, ok ne gichiwo paro ni mae gima wa recommend mondo tim. Koro magi be gik ma loopholes mopogore opogore kata kamano to Cherargei to ka nopenji wacho ni ne gidhi Seattle ka ne giwacho nang'o, ne gidhi temo ng'iyo facts mondo giyaw buchego, ne gidhi choko maling'ling mondo giduogi gikony e yalo burani. Koro jalno matiyo ofis Kang'ata no, ma yande tiyo ofis Kang'ata no, ema koro chich nitie ka ni kendo en ok noonge relative manotho. Kata kamano to koro en kendo ne part ma petition no nodonjo kanyo nade. Dibede ni nitiere mibadhi moro mane nitiere kanyo ero koso dibede ni Kang'ata nitie kaka notudore gi weche machal kamano. Iwacho ni bang' accident no jo Ethiopia nochiwo death certificates ma jo Kenya manotho, ma koro gin ne gisechiwo certificates matiende ni koro bura noyie ni mondo chaki. To death certificates go golo nying jok manotho ma koro relatives gi monego bed ni biro. To koro jalni ma ok ne en relative mar ng'ata mano otho e accident no, to koro ipenjo ni ento notudore gi gini nade. Koro mae wach ma koro kwago Kang'ata ka oyange mathoth ka nikech omiye whole page ka matiende ni en wach ma jogi luwo matut. Koro warito winjane ni biro bedo nade. Koro mojwa mano mantiere kar kanyo ite mar adek wadhi ne ite mar ang'wen, mano ite mantiere iye kar kae kama ilose weche mag paro mag chik mag omenda, budget dhi chalo nade, jopiny ikwayo. Mano dhi nyaka ite mar 5 ikono kar kae ni koro japiny nyaka wuog oko mar mondo mi ogol pache kendo rang paro mopogore opogore, proposals gi mago mantiere. Kiwach nyaka sani gi lokruoge madhi bedo ka itimo nyaka e duol no mano mochung' ne rango duol mano machielo e iteni mar ang'wen, mano kama sigana nitiere, mano nyaka kacha. Iwacho ni kama John Mbadi noloso, iwacho ni sani ni gimoro, iwacho ni ka gin gigi magin VAT exempt kata mago moko nego bed ni ijuogo.
usuru ni mano mar VAT to moko nitiere magin zero rated tinango kama gintiere oganda mathoth iwacho ni ka wuok dhi ndara kine ng'anyo idhi ng'anyo to kisomo kata gigo kama nitie jopiny ikwayo mondo mi thuolo mano mar neno na dieri gigo chopo makare ahinya gimo bedo kako dhiro mondo kanyo ni zero budget iwacho ni zero based budgeting mano tiende nango kama gintiere ka gitemo rango ne dieri migao ka migao ochako chiwo budget gi ikomenda ka gintiere zero giduto mondo mi gichiw dwaro magi e ikomenda magi bedo kata ka girango kutingo nyaka kwan mago mag jotije mabende nitiere kar kacha nonro mag jotich sirkal bende en gimoro monego bed ni keto gi nonro mag jokenya bende finance bill to twak mare osechako ka ma platforms mopogore opogore twag ne dhi mbele sani koro ng'ato ka ng'ato chiwo pache nitiere panel moro manobet ka ne nitie panels mopogore opogore ute mag fama mopogore opogore Kenya ka ne twak ewi ma to koro gima duong' ahinya ma gi highlight en difference kind zero rated gi VAT exempt ma zero rated tiende ni gino ero kata ka nitiere osuru manie wiye to iduogo nyaka zero matiende ni sama inyiewo gik moko sama iwero kapok idhi uso kitiyo gi osuru moro amora to inyalo dhi bang'e ti claim osuru no mondo oduokni to ken tax exempt matiende ni sirikal nyalo yiero ni magi ema koro wa exempt tax magi ema koro wabo kawi osuru ma koro warito mondo wawinj koro gik ma panelists moko nye ywago ka ni koro golo gik moko kaka pharmaceuticals ma gin yedhe gi weche moko mag consumer goods ma wacho ni gin gik ma consumers tiyo godo kinde ka kinde golo gi from zero rated to exempt mano nyalo kelo rochni nyalo miyo bech gik moko dhi malo kar mondo bech gik moko bi piny makoro reasoning gino anta winje nikech gimoro ka en zero rated matiende ni kata kitiyo gi osuru moro kitiyo gi pesa moro e chulo osuru e wi gigo tinyalo dhi claim kaka relief kata refund makoro bro miyo kata kigo bech gimoro to kigo bech gimoro ka ni piny molo ka osuru minyisi ni gini exempt osuru no be nyalo change anytime ma bro miyo bech gino dhi malo KRA be isayo kani nigi kaka gitiyo ma ok gidwa yango ne ji ni gitiyo nang'o koro mage penjo mipenjo KRA ni ginto kaka gitiyo gidwa yango ne ji ma kata kamano to mbadi to wacho ni measures magi keto gi gin measures ma mondo gine nang'o ni tax bracket o enlarge matiende ni jogo moko ok chulo osuru okel mondo chulo osuru magi gik mane jo Kenya ne wacho higa mokalo ni kar medo osuru keturu maino e choko osuru ok ni umedo osuru to maino to kukete choko osuru makoro pani mai mbadi temo rekebisha ka ok oyot nikech but mbadi gi mowacho malong'o mana neno ka anyalo highlight en ni owacho ni paro mopogore opogore ibro choki ka ntiere ma ginyalo loko gibro neno ka giloko mondo kel ne jo Kenya benefits kamano nyakoro mo jomago nitie kar kanyo koting'o nyaka weche mago mag ng'ado iwacho ni budget ka en budget mantiere kar kacha ne kata ka dipo ni omedre mano budget mano mar loch gwenge kata devolution department iwacho ni kama nitie kacha cha oidho e yo machal nade mano ka gintiere kar kanyo iwacho ni oidho kod atamalo mano maromo 435 mano ka irange kama entiere sani bilion 1.5 nyakora mo jwa mano ka ngisome e iteno mano mara abich gitiende ni mang'o matun nitiere kar kacha wadhi ne ite mara uchiel kae Ansel nitiere sikul moni St Mary School ngini huka somo e skul ni jatend piny machon gi jog mathoth ahinya mabende nitiere kar kanyo mosebedo ka nitie sani koro okil Fred Ngatia wacho ni skul ni nitiere lo maromo eka 6.1 mano duong' mar kata lach mar lo makamano odwa ni lob ni obed declared kaka shared ecosystem mano kama wacho kanyo ni odonjo ne bende kanisa mano mar kopere bade ma Nairobi ka kendo yudo orders mago mag chungu
gedo mag kindergarten. Mano kindergarten to wanya wacho ni mano nursery. Mano mag nyithindo ma ntiere St Mary's kanyo. Ma wacho ni en ka ntie gi wing mano mar primary. Kama chielo koni onego benda onge machal nade. Nitiere omenda mathoth ma onego bed ni irango mar mondo mi onene dieri gedo gi bende irano kaka itayo gi achiel kachiel mana kama gintiere kar kae. Ansal machiel kuom buche ma bende ntiere kar ka ma iluwo. Kiwacho ni kambi mano miluongo kanyo ni Diana International Limited moro ma bende makubura machalo kama. Ero ngati to protect mana mwandu ne. Henana ni lobno kano chiwe sigana wacho kani kano chiwe higa mar 1910 kuchocho. Mane jo colonial jo koloni kata jogo mane wazungu mane o colonize Kenya ka no chiwe ne St Mary's no chiwe nango ni nyalo time gik moko kaka mag pur kaka gik moko manyalo benefit the environment kuro beda gi ecosystem kanyo ero kata kamano to kuro sani neno ni St Mary's oloko ketho winjruok no ni kech koro gin gidwa gero kindergarten kanyo gi weche gi facilities mamoko gen kata kindergarten nitie facilities moko kanyo bende ma gidwa gero kanyo ero ma moyang kae. Koro gima ngate yuago ni gino ko change to gino number 1 dhi ketho environment mar aluora ma gweng'no nikech no yuago ni gweng'no jok mo biro dak kanyo jok mo biro dak e property ne ng'eny gi biro nikech environment. Koro kisechange environment no through gedo koro bro miyo ji dar kata mana ji ringo ok dag environment ok dag e utene manika moketo kanyo. Koro en mane e gimo yuago ni jo St Mary's odoga agreement machon cha lobno wene aweya weche mano otengne weche mane okete ne kando mane ma mondo odhi godo nyime ma samoro be inyalo yie kode nikech waneno ka gedo tinde ji ng'ato chiwo chaka gedo oko consult kata weche mag environment okera ni area no bedo demarcated marang'o nikech waneno kana Kilimani ka wachorega ni ok onego bed ni ji gero gorofa to waseneno ka chunga ma jo Kilimani Association ne waneno kinde moko chien kocha ka ne ywak nang'o ni ji geda oyae Kilimani ka ma onge control gwenge kaka Karen kidhi to ang'eni ok inyal gero gorofa malach nyaka iyud approval. Koro okonchiel aparo ni ngate nigi kes ka ma onyalo kaka osedhi e doho no inyalo lu mondo owinje nikech mano bro set precedence kaka cases moko ma similar inyalo yal Kenya ka. Kamano nyakora mojengo kanyo ni lo eka chiel kende man Lavington kama skul ni ntiere iuso milion 265.8 mano eka chiel. Ansal idhi nyiewo lo ka magi mati mapesa matin Nyasaye oyengo wache makare nyakora jo ntie sigana machielo mantiere kar ka weche mane do ntie wakili ntie missing banker kod omenda maromo bilion 1.5 mano kuo ma chali notimre e bengi mano mara Equity kendo gima ntiere kar ka ma nyadendi ma bende ntiere doho ma en okil Esther Bitutu Kadiki mano ka ntiere Milimani Locos Nyoro owe gi personal bond maromo milion 30. Weche thoth mantiere kar ka tanya go tona kod ka komera no lal e paro kanyo ni ntiere jogo ma bende nosedo ka odonynegi kendo bura makamae iwacho ni osebedo ka omako account achiel kata ko bedo kone mag obedo ka kigole e payroll mano mar Equity osebedo kata ka itimo withdrawals withdrawals maromo 40 kod 7. Bende wacho ni ntiere gik mamoko ma pod tudo ji ariyogi kod lal mago maga omenda turi mantiere kar ka wacho ni nyaka sani nonro gi iluwo kendo koro iduogo girango gini adieri gini gi penjo monego bed ni giduoko. Higa mokalo mano David Mashiri Kimani mano manager machon e bengi no mar Equity bende ni gi penjo mathoth nyamano kone ni eneko mano mag duoko anya bigo kanyo ni ma nyabedo ni ma irango ni ntie luoko pesa moro mantiere kar ka kata money laundry manitimo. Kes ni to
to tek nikech wanyaparo kinde moko chien kocha former MCA moro miluongo ka ni maluongre ka ni Mr. Kimani ne waneno wang' jowi ka ne dalagi nobedo raided, ma CCTV footage be nogolo ka jogo morwako abuog rombe nodonjo e dalagi kanyo ka ne manye to ma koro ka nomake to nobedo released bang'e. But case ni to koro en achiel kuom suspects. Kata mato nitiere lawyer moro be ma koro nyinge oyang ka ni Esther Bitutu Kadiki, ma koro nyowe gi bond ma 30 million. Wacho ni higa mokalo Oktoba kane nonro nosetim noluonge mondo oapie e nyim jogo madadhok mano DCI, makoro nonego odhi onyis kechichich nang'o ni en mano facilitate kaka pesnigo nolandi ka nosekaw to oke e bengi mopogore opogore, account mopogore opogore e bengi mopogore opogore. Koro en mowacho ni en mane en facilitator, en mane o make sure ni pesnigi oke nang'o. Koro mane ma koro en yo make go, to pesa miwacho ni olal ka en total mabiro mana bilion 1.5, ma iwacho ni magi owuok e different salary account, matende salary account mag kembe mopogore opogore makeno gi Equity Bank, ema koro jogi nogole pesni matin to ten gima nitimo over a period of time. Makoro mage gik makoro ing'iyo kanyo kiwacho ni David Macharia Kimani en jalno ma koro nokonyo e procedure ma koro en man konyo e process ma golo pesni e accounts go koro e account mopogore opogore bengi moko makoro ing'iyo ka ni mondo case ni wabro ni mondo dhi nang'o ma sigana ni ogol ka ma nitiere kaka chich ni nitiere staff moko be Equity Bank be motudore ka gi wachni, nikech en syndicate machalni nolos ka ma wachne tut en sigana mabor ka ma nyakwa Ramogi nyikwa Ramogi onego eyo makare. Nyakwa Ramogi jwange ite machielo ite maraboro nitiere kar kae wacho kanyo ni jaod bura machon mama bende nitiere kar ka achiel kachiel Nyakwa Ramogi jwang' mano ko bedo ka mondo mwa range mano Ngunjiri Wambugu koro were gi weche mago mag Gachagua kendo koro were gi Uhuru mar mondo mi oket bet mare e Ruto. En gimoro mogajore Ansel. Uhuru gi Ruto owacho ni XMP dumps Gachagua for Uhuru bets on Ruto. Gima nitiere kar ka dochal nade gino ma wijo kar ka achiel kachiel. Ng'eni bang' mano wadhiro thuolo mag rango weche mantiere ka nitie matimore gazet Machinglo ite mar 17 kanyo ka watieko weche kachiel kod matimore Rome. Politics ma Kenya gato wang'e ni nitiere kaka cards igoga ma ng'ato ka ng'ato sani en kinde ma wacho ni transfer window oyaw. Transfer window yaw ka wan gi higni 2 igani gi maybe next year koki transfer jogi to bobedo matek 2027 mondo itim transfer, but ok en impossible. Koro ji osechako, koro jalni ma former MP Nyeri town osewere gi Gachagua. Gachagua ng'eni to Nyeri town no to en backyard mare. En wacho no odhi riwre go Uhuru nikech oneno oseng'iyo oneno ni Kibaki nodhi through hard time to notieko higni ne 10. Uhuru be ne nitiere kaka ji nopingo notieko higni gi 10. Koro ni en koni emo onyalo bire. Kamano gima timore Wamunyoro gima timore Karen nitie pogruok mumo ka ite mar 17 iwacho ni Wamunyoro entrance chal nade DP residence Karen chal nade ka nitiere kar ka chal nitie gate moyaw ne ji te donje stop cha ka mosegwe koso mama malo ma irango kama gintiere giminya neno kar kanyo ka to bang'e ne amote gi wach matimore Rome achiel kachiel kendo ma Wamunyoro gi Karen ko neno kar ka ng'eni kama nyado picha no achiel kachiel mano mantie ite mar 17 mano page 17 ambaro ni ka Wamunyoro koni
to chal ka gima ng'ata donje mae picha maneno koket ka Battle of Delegation. Koro gin gineno ka koni it takes every Tom, Dick and Harry but ma ka DP koni ma aparo nena kaka inyalo yang siasa ma central ke sani koro ng'e nitie faction ma dhi gi Gachagua, nitie faction ma ochungi DP ma sani mano Kindiki. Koro ka Kindiki koni chal gima joma dito lelo ema dhiye bar ka Munyoro kocha to gin gikwanya rem jogo ng'injo modong ema chal gima ondikani gin gi welcome ng'ata koni to yiero moro nitie ma kok in VIP to okinyal donjo mana paro ni e pacha ewi machinglo mani kani nyakora mojwang weche thoth ahinya mantiere kar ka mabedo ka kwaluwo wach mogik mwacho ni watieko gi mar ite mar 10 wacho ni the Pope that Roman Catholic Church desires expectation mano from 2025 conclave ma watieko kodo kar ka nyakora mogijwang mana mondo miwakoni odiochieng' manyoro sigana mwakelo kar ka nokoni kanyo odiochieng' manyoro Cardinals mano donjo Sistine Chapel nodonjo kaka Cardinals achiel kuomgi ne igeno dhi wuok odiochieng' manyoro kaka papa kata kamano iro mano wuok marateng' tiende ni onge ng'ama oyudo 2/3 mana 2 wi 3 mag ombulu duto mag ombulu maromo 88 onge ng'ama oyudo gi kacha manyiso ni kuom jogo mapono laro kom makamano nikech en yiero ten yiero mantiere kod secrecy en siri maduong' ahinya makiwinjo kanyo kosewache ni yiero koro en extra omnes wacho ni everyone out en siri ma kata ma jo judo wadonga kanyo kendgi koro iwacho ni in gi Nyasaye chilem nyaka jotedo derepe ok oyiene communicate gi joko en siri ma sani jok mong'e gima dhi nyime kanyo en jera kata ni iwacho ni yiero manyoro nyo delay gi seche madhi extra par na dek ne gineno ok en gima usual machalo gima nyalo bedo ni nitiere division more en speculation nyalo bedo ni nitiere en sign mani jogo voting nyo ken smooth nikech iwacho ni nyo take extra 3 hours longer than normal kata kamano to wang'e ni gino koko timore kawuono black smoke manye waneno koro warito mondo wane kawuono iwacho ni gidhi yiero ding'wen igoye diriyo koro kawuono gokinyi afternoon kendo odiochieng' bang' lunch bende igoye diriyo iro irito diriyo iro irito sa 6 kod sa 12 mano seche makocha mano nya bedo kar sa 8 waku gi kar sa 1 otieno kata kar sa 2 otieno mago seche ma East Africa koni ma okul mathoth ang'en gi moko ma pod irito mano mono mine iro moro amora mantie ka iro marateng' chowuok sa 6 warito kendo machielo odhiambo kotamre kendo chaki bonwe kendo odiochieng' makiny mago geno mapod nitiere kar cancel wach mari mogik welo sechopo kar ka damiyo Joyce Odwo thuolo mano mono yudo jane studio okinyi makawuono weche thoth anya mantiere kar ka gazet mar The Standard ondike kar kanya kura mogijwa ni lies getting bigger mane gima ndik kar kanyo achiel ka gintiere kar ka iwacho ni ero black smoke search for the next pope begins mago weche mantiere kar kansa weche Ruto to thoth ka Ruto sani wacho ka nosechiero jalo manosetho ma kende molosogo magi winjore kata kamano to enena kalure gi weche mag njore makoro osemedre ma jotelo mopogore opogore be koro ineno ka koro maka ma nyiso ni arita kwe ma Kenya ka ok ber nikech yani higa mokalo ne waneno ka ji ne bedo abducted to jo Kenya ne ywak sani koro jotelo ema koro bedo targeted ma ok en jatelo ok en were kende ema nyotho nitiere moko be mosemonji ma koro sirikal onego ne kaka timo mondo arita ma Kenya ka otere level ma sana ma Nairobi kan ka tini Nairobi Meru gi Kiambu emarita ok bere ahinya Kenya asala gonero kama ahinya nakura mogijwang josiasa ntiere giwacho weche mathoth ahinya wacho ni jasiasa kapok ochopo e ground gima nyaka girangi weche mantiere kar kanyo penje ok mane kanyo ni to eren samore wuothe donjo mane liel pok ing'e kata liel en mar ng'a en chak wacho ni ng'ani en ng'ama nang'eye ahinya ne wawuoyo kode kata nyocha kara ng'ani ok osebedo ka wuoyo kuom higa achiel mokalo iwuoyo gi ng'a jasiasa moro biro wacho ni narado kode kara juma mokalo to nokonowa gik mathoth ahinya ng'ani ne onge kata Kenya ng'ani notho Amerika
obiro mana Kenya nikech obi ike in rado kod joma mokalo nyakoro moke jwang josiasa obede jok makare jok mabeyo kapok iwuoye liel penje ng'ato ne ng'ama otho ni en miyo kose ng'ama dichuo chokoro kode bol kare ne gin jok ma pango belo moko kumoko nyika Cleophas Roja gisomo kanyo kwar mokew nyaka sango awe lwet Joyce Oduor kokelo chal mar piny Kenya sani nyaka korom kanyo saa 2:30 okinyi ma kawuono anga duogo kod chal mar fwambo chenro mar mbakoro morit masani.